winjo luor go ganda te kwa paro nengo mochul. Injilo winjo luor go ganda te. Injili mawayalo ni to nigi nengo ne. Injilo winjo luor go ganda te kwa paro nengo mochul. Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi ma Jehova maduong' oseloso. En okinyi machielo ma Nyasachwa mar warruok osetimo ng'wono, kendo Jehova maduong' mar nyalo osechako kelo ya Lolwe TV ka e Jumapil mar adek mar dwe mokwongo ni. Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok osebedo Kristo kendo osebedo Nyasaye nyadichiel, kendo ruodhno mar warruok no oketo wach moko manok e chunya, kendo Roho Maler oketo weche moko mathin e lewa mondo mi wagoye mbaka okinyi e wik mar adek ni kata Jumapil mar adek ni dwene. Ang'eyo ni Nyasaye maduong' mar nyalo no osetimo ni ng'wono, kendo in kod gimomiyo inyalo wacho ni Jehova en Nyasaye, kendo kata inyalo wacho ni Nyasachwa en Ebeneza, nikech achiel kata ariyo kata adek ma Kristo osetimo. Nyingena an luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme ka kelo kit Mikaya jal mowara jatich Nyasaye. Yiena mondo mi asomie wach mondikie Muma weche ariyo. Adhi somo Jeremiah, mar ariyo adhi somo buk mar Isaya, toke abiro loso to bang'e wabiro lamo Nyasaye kod ng'at moro achiel kata ji ariyo kata oganda moro moloso yie kuom wach ma gidhi winjo. Yiena mondo asom wach buk mar Jeremiah 18 chako somo achiel, asome nyaka 6, bang'e adhi somo buk mar Isaya 54 chako somo 4 kod 5 kende. Muma wacho: Ruoth Nyasaye nowachona niya, dhiyo e od jachwe agulni kendo abiro mi weche na kuno. Omiyo ne adhi mi ayudo ka jachwe agulni ni e tichne. E sa asaya mane agulni ni e tichne, to sa asaya mane gima odwaro chweyo okowuok maber, to ne okawo lono kendo olosogo gima chielo mana kaka oero. Bang'e Ruoth Nyasaye nopenja niya, donge un jo Israel anyalo timonu mana kaka gima jachwech timo gi lowo? Ng'euru ni unie tekona mana kaka lowo nie teko jachwech. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Buk mar Isaya 54 chako somo 4 matindo kod 4 kod 5. Muma wacho: kik ibed maluor kata chunyi kik nyosre, nikech ok iniyud wich kuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie kod wich kuot mane iyudo kapod itin, kendo ok inichak ipar chandruok mane ineno kane idong' chiliel. Nimar jachwechni en chuori, nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Adier, jawarni en ng'ama ler mar Israel, ma iluongo ni Nyasach piny ngima. Kulwi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar warruok, asemi duong' Jehova nyadichiel kendo kod okinyi. Ja-Kalvari isemiyo ya ng'wono Yesu ma Ruodh Salem. Okinyi ni chaki kelo ya kende e Lolwe TV ka mondo achaka wachi weche moko matin Kristo misekete lewa kod oganda misemiyo thuolo mondo bed piny owinja. An bende aseyie Kristo mondo abed gi ritichni kod okinyi. Ti koda nikech oganda ni mondo nyingi gi teko, nyingi maler yud duong'. Erokamano Ruoth nikech in Nyasaye manitie. Erokamano be nikech oganda duto mobedo piny mondo winja. Yesu bed jang'wono kuom weche duto, nyingi man gi teko yud duong', e nyingi man gi nyalo, nyingi Yesu Kristo ne Ruodha. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi ma Nyasaye maduong' nosetimo. Okinyi ne albiro mondo mi wagoye mbaka kodi nyadichiel, kendo e wik mar adek kata Jumapil mar adek mar dwe mar achiel. Nyasaye osebedo Nyasaye a wik Jumapil manyokadho kanyo wan kodi ka. To Nyasaye no mara uno no Jehova maratego no chako timo ng'wono, ochako kela mondo wachak wagoye kodi mbaka mondo mi wawinjre kuom wach mondiki ma en wach Nyasaye, toke tuolam kodi Nyasaye. Asomo weche ariyo mondiki e Muma, to mage weche madwana losie kuom wach Jehova ma Jehova oketelewa no. Jehova miya wach mowuok e buk mar Jeremiah 18 mwasomo chako somo 1 nyaka 6.
kod buk mar Isaya 54 chako somo 4 kod 5. To mane wach Kristo ma Ruoth oketo chunya. Mumoluo e buk mar Jeremiah ni chieng' moro Ruoth Nyasaye no biro iru Jeremiah ma wuod Elkia. To wacho ne Jeremiah niya, malo mondo dhi e od jachiw agulini. To kichopo kanyo to adwa mondo alos kodi kata biro miyi wachna ka in kanyo. To Jeremiah no malo mano dhi e od jachiw agulu, kata kamano ok nong'eyo wach mane Nyasaye mar polo ni godo kode. To kano chopo e od jachiw agulu to ndiki muma kama wasomo ni noyudo ka jachiw agulu ni tichne, kendo notiyo kod lwete, kokawo lo kod lwete to nywaso to loso agulu kaka ene wuone modwaro. To Jeremiah obedo kanyo to kong'eyo gimomiyo Ruoth oseluonge kata oseore mondo mi odhi e od jachiw agulu. To kochopo kanyo to kaka Jehova nochike, mane gima notimo. To kochopo to mumolowo ni oyudo jachiw agulu kanie tichne kendo tiyo tich mar lwete. To noneno ka jachiw agulu chwe agulu, to ochwe agulu kod lwete. To koneno ka agulu cha okowuok maber kaka odwaro, to ndiki muma ni Jeremiah ma wuod Elkia neno kochako nywaso lobcha. Duong' odogne Yesu ahinya. Ochako nywaso lobcha to chako chweyo go agulu machielo kaka en owuon jachiw agulu no dwaro. Te kano winjo duonde Nyasaye kaluso kode ka ene od jachiw agulu kanyo. To wacho ne Elkia niya, ni un jo Israel, dongu ng'eyo ni unie teko na, mana kaka lowo nie teko jachiw agulu, kendo nie teko jal matiyo kode. Ma kodwaro ketho to nyalo ketho kochweyo marach to chako loso kendo. To Nyasaye kono Jeremiah ma wuod Elkia ni un jo Israel, ng'euru malong'o ni un bende unie teko mar bada. Anyalo losi kata kikethori, kendo anyalo kethi kata kedhi marach. Unie teko mar bada, emiyo anyalo timonu kaka jachiw agulu timo kod lo manie lwete. Apako Yesu Kristo ma Ruodh Israel. Ondike muma kari 5 niya, ni donge Ruoth Nyasaye nopenja niya, donge un jo Israel anyalo timonu mana gima jachwech timo kod lowo. Ng'euru ni unie teko na, mana kaka lowo nie teko jachwech. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Gima Nyasaye wacho ondike muma ni Nyasaye ok lokore, kendo en manyoro, en Nyasaye makawuono, to en Jehova musiko manyaka chieng'. To Nyasaye oneno jo Israel ka gin kod thagruok mang'eny ahinya, to miyo dhi ir jatichne miluongo ni Jeremiah ma wuod Elkia. To loso kod Jeremiah, to nochalo ka gima odwa nonyis Jeremiah wach moriere tir kaluwore kod jachiw agulu. To kono Jeremiah ni dhi od jachiw agulu, to kichopo kanyo to an Nyasaye abiro miyi wachna kanyo. To muma wacho ni kochopo to oneno kod wang'e gima jachwech timo gi jachiw agulu timo kod lo manie lwete. To Jehova mar polo, Nyasaye maduong' mar nyalo, iluongo Yesu Kristo ma Ruodh Israel, Nyasachwa ongo kod wande piny to loso kod Jeremiah. To kono ni neno kaka lowo ni lwete jachiw agulu, ineno kaka en kod teko e lo manie lwete. Okochweyo gima rach to nyalo ketho lobno, to chako chweyo gi gima chielo kaka wuon oneno ni long'one. Mane kaka un jo Israel unie teko na, kendo unie teko mar bada. Anyalo timonu kaka jachiw agulu ni timo kod lo manie lwete. Aduong' odogne Yesu ahinya. Mane wach ma Nyasaye mar polo orayogo mondo wagoye kodi mbaka kod okinyi. Wan gi ji mang'eny ma miechegi osekethore, kendo iyudo ka dhako kata dichuo, dayo kata kwaro kobetie dalane, to neno ka dalane owuo, kendo dalane okethore, kendo ka nochako to nochako maber ahinya. To kata kamano kaka kinde ne dhi, kata kaka higni sudo, to po ka dalane okethore kendo dalane owuo, osebedo piny moseparo kaka wuon dala, kata kaka jaduong', kata kaka min dala, kata chi dala, mondo opar gima onyalo timo mondo mi dalane olosore. To osewuotho kuom juok moko miluongo na juoke, kuom jomirieri, kuom jomolemo. Kata kamano daka komedo dhi kuom jogi, kata kaka temo mondo
mondo dhi kuma juke mondo losne dala, to dala medo kethore aketha. Gimo se kethore, gino nyalo miyo ng'ato mondo wuothi mondo rang kaka gino nyalo losere obed maber. To mane gima notimore ne jo Israel. To Nyasaye kobetie polo, to neno ka jo Israel wigi wil ni nitie jalo moro mano chweyo Israel, to mano chweyo ng'ata manie Israel. To korango jo Israel, to neno ka wi jo Israel wil kod Nyasaye, wil kod jachwech, wil kod jal ma inie lwete. To Nyasaye ogo dwonde piny mondo los gi kod Jeremaya ma wuod Elkia. To kono Jeremaya ni neno un jo Israel, unie teko mar lweta, mana kaka jachwegulu ni kod teko kuom lo manie lwete. Kaka un jo Israel, un an kod teko nikech unie lweta duto. Anyalo nyuasou un jo Israel, jok mokethore, tachaka loso bedo jok mabeyo kendo. Mano an Nyasaye, an ema wacho kamano. Apako Nyasaye maduong' mar Israel. Jehova maduong' mar nyalo, Nyasachwa mane kod teko. En ema nochweyo dhako, to en ema nochweyo dichwo. Ochweyo ng'ata manie piny. Kendo noneno ni longo ka ng'ato bedo kamano. To Mumalero wacho niya, jogi jo Israel hango kethore, kendo weche mane gin godo ne ok morgi. To gitemo kod riekogi, ne gitemo kaka jo Israel, ne gitemo kod pachgi, ne gitemo kod riekogi mondo gilos weche mokethore piny Israel. Kata kamano onge gima nolosore. To Nyasaye koneno ka joganda ne lal, to loso kod jatichne miluongo ne Jeremaya. To kono Jeremaya niya, Jeremaya une tekona, kendo kono jo Israel ne ginie tekona, mana kaka jachwegulu ne geteko kuom lowo manie lwete. Kaka un bende un jo Israel unie tekona, tanyalo timonu mana kaka jachwegulu timo kod lowo manie lwete. Apako Yesu Kristo maruodho warwo. Okinyi sani wan gi ji mang'eny mose angaika ahinya, kendo yudo ka ng'ato nyochako kato ala to ande ni osekethore. Wan gi mon kod chwo mosekao ala mokete lwete juoki, kendo yudo ka gidhi kuma juoki ka giparo na juoga nyalo kelo geno nikech ala, kata nyalo loso ala mosekethore, kata andi nyalo rit kod yath mag juoki kod yedhe mag piny. To Nyasaye ogo dwonde piny, mane wach ma Nyasaye orago kod okinyi mondo mi ing'e ni nitie ng'ate moro miluongo ni Nyasaye, jal manochweyi, jal manomiyi ng'wono mar andino, jal manomiyi ng'wono mar tijino, jal manomiyi ng'wono e kenyinino, jal manomiyo irado kod churino, jal manomiyo irado kod chiegino. En Nyasaye mose ora kod wach. Ang'eyo ni Nyasacha no okose oraga kayemo nono. Tang'eyo ni pile ka pile ka Nyasaye miya wach, to Jehova miya wach nikech oganda moro kata nikech jotichne. To ang'eyo ni samoro nitie gima osekethore. Wan gi ji mang'eny, wan gi oganda mathoth ahinya ma samoro ka gik moko osekethore kata e dala. Wan gi chwo kod mine ma samoro korango kenyne to neno ka kenyne okethore. Wan gi mon mosewuotho kata kuom juoke mondo chwore olosre kata obed kaka en wuon odwaro. To wiye wil ni nitie Nyasaye, jal manyo chweyo dichuogno, jal manyo chweyo dichuogno, mong'eyo dichuogno, manyalo loso dichuogno kaka idwaro dhako, manyalo loso dhako no kaka idwaro dichuo. To jalni monego chom kod okinyi sani, wan gi mon mathago chwa inya nyaka udi, ma chwo setemo mondo mon gi obed kaka gidwaro. Kata kamano kako medo temo e kaka dhako ni medo kethore. Duongo dogo ne Kristo maruodho warwo. To okinyi sani Jehova ora mondo wachni ni nitie jalo moro manochwe dhako no, kendo jalo manyalo lose kaka dichuo idwaro mondo chiegi obedi. Wan gi Nyasaye mar nyalo mar chwech, jalo manochwe churino dhako makata kokethore, ma samoro ka idonjo kode keny to keny nyobera inya, kendo nye wacho na yudo dichuo manyalame, kendo yudo dichuo manyaserito. Tadira ka idonjo keny nye mora inya. Kata kamano kaka kinde nyodhi dichuo nyolokore, kendo jachien marach mar keny manyodonje kenyno, nyodonje keny mowuok kenyno ma keny okethore. Kendo kata kirango chuori ti wacho na dier ma to kod chuo manya kendo ma to kod chuo manyo kenda. Dhako bende kata dichuo bende nyalo wacho na diera dhako manya kendo nya ng'eyo, lakini makoro an go ni ma to kichiga manya kendo nikech tema en go opogore kod tema nye yodego. Tema en go opogore kod tema nyuchako go keny. Tadiera ng'ato nyalo panjore niya, to ere kaka dhako ni nyalo dok kaka ne en, ere kaka dichuo ni nyalo dok kaka ne en. To mane wach ma Nyasacha
sani osi orago kod TV ka kod okinyi ni nitie jal manochweyo dichuogo no. Iwinjo dhako nitie de Nyasaye manyochweyo dichuogo no. Wan gi keny mang'eny mas gimo seketo keny mang'eny en chode. To dichuo iyudo ka dichuo kanyi kende to nyo kanyo kendi kata kanyi kende to nyo en dichuo maber ahinya. Kendo nyo uno kod ji ariyo. To mak mane kaka wuothe dhiyo dichuo jachien marach mar chode osedonjo kuom dichuo. Ma dichuo oweyo dhako e paro mojwang'ore. Dichuo koro wuotho ka eni koru mon mamoko ma kawuono yude gi dhako ni kiny machielo yude gi dhako ni. Wan gi Nyasaye iwinjo dhako kata gisetemo ma samoro sekao nyaka nanga ma iye mar dichuo mondo idhigo kuom ajuoga. Jomoko sekao molielo nyaka widi chuo ka chuo nindo magi kaw yiwi chuogo magi dhigo kuom ajuoke mondo losi dichuo. Kata kamano in jadiera ni gino to kosekonyo kenyini kendo kinde mitimo mano eka Kenya kethore sawa sawa. To abiro mondo awachni ni nitiere jal manochweyo dichuo no. En jal manyalo loso dichuo no. Muma wacho niya Nyasaye oloso kod Jeremiah mawuode Alakia. To kone ne dhiyo e od jachiw agulu to kichopo kanyo tabiro miyo yi wachna. To Alakia wuode Alakia karango jachiw agulu to kong'o gimomiyo ruoth okore mondo miyo dhi od jachiw agulu. Nikech kuonde mane Nyasaye nyalo ore to ng'eny ahinya. To ruoth ore mane od jachiw agulu mondo Jehova onyise kaka teko ma en go kuom jo Israel. To Nyasaye wachone niya iwinjo Jeremiah mawuod Alakia mana kaka lowo ni teko jachwech kendo en teko mar jal ma en e lwete onyalo loso gimodwaro to kono ni koko wuok maber to nyalo ketho gino to chako loso manyien kendo. Ema ne ng'at madwa mondo alere ni kuome kawuono iluongo Yesu maruodh Kalvari, iluongo Yesu maruodh Shalem, jal maratego, jal maruodh warwo. En gimosetame onge kata gimosetame dhako e kenyini kanyo misetamo kod rieko mondo ilosi chuori mondo bed dichuo kaka idwaro to setamore. Apako Yesu ahinya. Wan gi Nyasaye manyalo loso dichuo no kaka idwaro kaka mori. To en jal monego chon kendo negi lokri ahinya nikech ang'eyo mon jok moko ma ji wuonda ahinya kendo yudo ka dhako mowadgi nyalo wuonde mokaw kata yier wi dichuo mokaw kata nanga dichuo modhigo kuom ajuoga. Wan gi mon mamoko sego na sime kawacho ni nyatemo mondo adhi kajuoga kanyokona kod osiepna moro kata kamano kanyadhi kanyo teka chura koro bedo ng'at marachie moloyo kata kanyadhi kanyo to chura koro lokore janeko nikech atiyo kod yath magino lokore moko timo gima nyok madwaro mondo tim ma yath otimo gimoro machielo nono. Kama mon go nitie sani giywak ahinya nikech yath notimo gima rach manyoko paro mondo tim. Wiye nyowil ni nitie Nyasaye manyochweyo dichuo, jal manyalo loso dichuo ne kaka odwaro kendo nyalo kete kaka wuone modwaro. Wan gokinyi sani wan kod delni mang'eny ma ng'ato kanyonyolo nyithindo to nyoen kod lengo mowacho niya nyigagi biro konya kasebedo jal motiyo dalana ka, ni uchuogi biro konya kasebedo dalana ka. Nyo kawo pesa mo invest kuom nyithindo ma nyithindo nyo somo ma nyithindo nyo yudo digri jomoko nyo yudo tije. Kata kamano nitiere kaka dala nyo kethre machuo kata nyiri moko nyo donje chude nyithindo nyo donje chude makata sabu waloso ni nyithindo ma nyiri ok kendie dala to en ko kendigi to timarach nyo donjo kuomgi mako dhi to kodak dichuo muda mang'eny to dak dwe achiel kata dwe ariyo onge nyari manyalo dak ka dichuo kata higa achiel motie ka dichuo. To kinyi sani samoro gino chandi ka mibetie mipenji ni tang'o manotimo nyiga, ang'o manotimo kotha manyara kodhi katedo to kutiek higa nikech en god tim marachach makodak kod dichuo to dichuo riembe mondo dog dalagi nikech ok en kod tim manyalo ng'ato nyalo dok kode ke. Gino secharo dichuo ahinya, gino sechandi kata ka ini dalani kata ka ini odi kanyo tipenjori ni tang'o manyalo timo. Kata in kod chuo bende manyi ingo manyithindo machuogo chuogi bende nyi puonjo king'eyo ne chuo gin sirini mag dala. Chuo nyalo siro dala kendo chuogi nyalo rito dalani. Kata kamano kanyo gidhi kapango to nyogi lal kuro. Isepenjori gimomiyo nyithindi lala kamano. Di nyithindo kethore, dalani okethore. Kama initie dichuo kata dayo ionge kod kue kendo iwinjo ka gino ramo chunyi ahinya. To kinyi Nyasaye ora kod wach gima dwa na wachni en niya nitie Nyasaye manyalo loso gimokethore kendo nyithindigo ni e lwet Nyasaye kama kunde misedhiye mondo migigo losre ine misedhi kumarach nikech pok isefwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo, maduong' mar atego, maduong' mar ono,
ma onge gima nyalo tamo. Aduong' dogo ni Yesu ahinya. Wan gi Nyasaye manyalo loso ni nyithindo ma kata kawuono kodokinye sani kata kanyo gilalie boma ma nyithindo lalala boma diera kami betie kineno ka nyithindo moko olorie stage kadok dala kotigo boxe madongo tipenjo ni ta an ng'ama norano nyithinda ang'oma ndotimore dalana nyiga okwamo chuoga yawuota bendo leo yawuota oleo oko to nya invest kuom ge pesa kanya ng'eyo ni gibiro kelo geno ne dala ukinyi we ywaka mama ukinyi we ywaka dichuo wan gi Nyasaye maratego manyalo loso nyithindigo wan gi Nyasaye manyalo loso dala kata nyo olnegi siasia kod jogweng' ma ok dwar mondo nyithindi owuog malo wan gi Nyasaye manyalo ketho gubedni weche mag ajuoke gubedni weche manyok kunyelo wan gi Nyasaye maratego jal maratego jal mara ono Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel jal manochwe nyithindigo nitie jal manochwe churino nitie jal manochwe bakono dako bedagono Jehova no nitie onyalo loso bakono mobed kaka idwaro mondo nyingi Nyasaye no yudo duo jo Israel wigi no wil gi Nyasaye ng'e dhano wigi wil peyo kendo dhako kata dichuo nyako kata kijana jaduong' kata dayo wiyo nyalo wil gi Nyasaye mopoko donje time moko maganjao mopoko donje time moko mok mor Nyasaye mar polo mar wargo to kinyi sani ng'ato nyalo paro kuom Nyasaye mowachi ni asefwenyo kuom Kristo asefwenyo kuom Nyasaye mar polo asefwenyo kuom Nyasaye ma jachwech jal manyochweyo oda jal manyochweyo ngimana jal manyochweyo ringrena jal manyochweyo bako jal manyochweyo na nyithindo kata kamano abiro dhiyo ir Nyasaye mondo Jehova ma jalos ji mondo los joga mondo los nyithinda mondo los dalana mondo los chiega mondo los chura ukinyi sani wan gi Nyasaye mar nyalo abiro lamo kodi Nyasaye owacho ni koda diera ni kangi fwenyu kuom Nyasaye kudokinyi kata bedni eno ala masaboro nyokethore isewudhu kuma juoke mondo andi no bede kare to poko bedo kare ondike buk mar ngeche kara 16 kirido ni chakre kare de kedeyo niket gi mora midwa time lwet Ruoth Nyasaye to gigo duto teno timre kare gimomiyo gigu matimo poko bedo kare nikech dwa ne tim gik moko kod riekoni kod rieko mag piny jomoko wuotho kod yithi ajuoke jomoko wuotho kod yedhe ofuku makijlo kod ka biashara to yadhe ne moketo to gimorito ande wil kod Nyasaye maratego mara ono manyalo timo ono ma alano bed mo ala mangungu nikech pogi funyu kuom Nyasaye ukinye sani ruto ora kod wach mayota enya nini tie Nyasaye magi mora ni alwete ukono jo Israel niya iwinjo Jeremiah mawuod Elekia bikono jo Israel ni mana kaka jachiwa gulu ni kod teko mar lowo mani alwete kuchwego agulu onyalo chiwa agulu to kone kuok marach to nyalo ketho agulu no to chako loso agulu machielo kaka wuono dwaro kaka en wuono neno ne berne mane kaka un jo Israel anyalo timo nu kamano anyalo loso gik mokethore kendo anyalo loso kaka ana wuono maneno nadwaro iwinjo ka wuono kudokinyi ng'ato nyalo ringo dhir Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo to wacho ne Nyasaye niya ruoth odok kethore kenyna mak kenyo mana lame kendo kana donje kenyi ruoth to kenyna ni ne ber kaka nadwaro mana wacho jatiera Nyasaye osemia kenyo mana dwaro kendo kenyo mana selame kendo kenyo mana sekio kenyo mana serito ruothero kamano kuom sedo kolamba kata kamano jochiende moko dwar gik mabeyo no amaloge teko moketho keny kamibetie tipenjori niya to ere ng'at manoresa ere jal manyalo loso kenyna ni mondo bede kaka wuona dwaro wan gi Nyasaye mar nyalo wan gi Nyasaye mar ono jal maratego jal mara uma gimosetame onge onegi fwenye kuom Kristo onegi fwenye kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo gimosetamo Nyasachwa onge kata kinyi kod sani Jumapili mar adekni Nyasaye nyalo timo ni ono awacho niya kata bed mana ni odi nyokethore iga mokadho ni wuothe odno ko in kod weche mang'eny ahinya no in kod paro mang'eny kod luoro kod kiondko to an kawuono godokinyi mae Jumapili mar adek igani iwinjo nyato nyalo chako kod Nyasaye mowacho ne Jehova niya Yesu ji nyonyiera japuonj ji nyonyiera iga mokalo to asefwenyo godokinyi sani ni kara oda kara nie teko mar badi kara dichuo masandani jochuogani nie lweti ruoth adwa ni losna chworani kara chiega masandani kara chiega ni nie lweti kara nyithinda molalgi Jehova joge nie lweti ruoth los dalana Nyasaye los kenyna Jehova los oda Nyasaye los ngimana Jehova nyalo losi kendo iwinjo kata ka in nyako kata in kijana tiwinjo ka ngima ni okethore wan gi Nyasaye maduong'
mar nyalo mar kedo, Jehova manyalo timo ni ng'wono. Gimo setamo Nyasachwa onge, kata okinyi sani Jehova nitie, en gi nyalo, en kod teko mar loso gimo sekethore. Gimo kethore keny, Jehova nyalo loso kendo. Gimo kethore ngimani, Jehova nyalo loso kendo. Gimo kethore dalau, Nyasaye nyalo loso kendo. Jehova ni kod teko. Gimo setamo Nyasaye onge. E buk masomo mar 2, e buk mar Isaya 54 matindo tindo 4 mwacho niya, kiki luor kata chunyi kik nyosre, nikech ok iniyud wich kuot. Ndalo biro chopo ma wino wilie gi wich kuot mane yudo, kod wich kuot mane yudo e kinde mane pod en. Mane Nyasaye madwa monde manya sani. Jehova nitie, iwinjo nitie kinde biro, kik ibed moluor kendo chunyi kik nyosra. Ing'eni wan gi ji mang'eny manyalo chako iga ka gin kod luoro, kech oparo kaka nyothagore iga mokalo, oparo kaka chwore nyosande iga mokalo, oparo kaka ode nyothagore e iga mokalo, to wacho niya, yae adonje iga ni kata kamano an gi luoro, bende abiro chopo adiera, bende adigowo igane, nikech gima otimore iga mokalo awinjo ka an kod obwok ahinya. To Nyasaye ora ni kawacho niya, e buk mar Isaya 54 chako somo 4 niya, kik ibed maluor kata chunyi kik nyosre, nikech ok iniyud wich kuot. Duong' odogo ne Kristo ahinya. Wich kuot manye neno iga mokalo, ka ng'ato fwenyo kuom Nyasaye, ka ng'ato fwenyo kuom Kristo, to wiyi ok nyal kuot mama. Kifwenyo kuom Nyasaye mar nyalo, jal manochweyo polo kod piny, jal manochweyo dhako to chweyo dichuo, jal manyoyie mondo donye kenyno, iwinjo mama, nitie Nyasaye. Muma maler wacho niya, chunyi kik nyosre. Ng'eni sawan gi jomoko ma chunygi osenyosore kendo gionge kod luor, kendo gionge kod chir. Muma wacho niya, chunyi kik ibed maluor kata chunyi kik nyosre, nikech ok iniyud wich kuot. Kendo ndalo biro chopo ma wino wilie kod wich kuot mane neno kinde mane pod en. Wan gi Nyasaye, winjo, wich kuot mane neno iga mokalo, kindi osechopo, kendo iga ni ka ng'ato fwenyo kuom Nyasaye to jalo ok bi neno wich kuot. Awacho ni kod adiera ni kifwenyo kuom Kristo, wan gi Nyasaye ma ng'ato kofwenyo kuome to jalo wiyo kuodi, kendo jalo no piny ok nyier, kata dala wong'uli, kata gweng' wong'uli, ionge kod nying malongo kata e dala, ionge kod nying malongo kata anyuola, ionge kod nying malongo kata dir nyimineni kata nyir weteni. Wan gi Nyasaye maratego. Muma maler wacho niya, chunyi kik nyosre, kik ibed moluor, nikech wiyi ok nokuodi. Jehova maratego nogol wich kuot no oko. Muma maler wacho ni kinde biro chopo ma wiyi nowilie. Iwinjo mama, onego ifweny kuom Yesu mondo wiyi owil kod thagruok manye nene iga mokalo. To muma maler wacho patibiniya, kendo ok inichake par thagruok mane neno kinde mani dong' chieng' yal. Gimomiyo wacho kamano, wan kod mondo liete mang'eny ma kama gibetie gionge kod mor, nyaka ne chuoge tho, gichalo jok ma chuoge nyotho modonje e jela, nikech gik moko ma nyochuoge owegigo yuoche gi osekaw duto. Momaler wacho niya, kendo win no wil kod wich kuot mane neno kod chuny lit mane neno ka in dong' chieng' yal. Iwinjo dhako ma chieng' yal, wan gi Nyasaye iluongo chuor mondo liete, jal manyalo tetiani, jal manyalo kedoni, jal manyalo mi locho lweti kate dalani kanyo, kate gweng'u kanyo, maji wacho niya, waneno Nyasaye kara Nyasache mama nitiyo. Mumaler wacho niya, nimar chuori, nimar jachwechini e chuori, nyinge en Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Adier jawar ni en ng'ama ler mar Israel, iluonge ni Nyasaye mar piny ngima. Ne dhako mane jal masekelo ni kod okinyi, Nyasaye ni mani chuori, Nyasaye jal manochuo piny ngima, iluongo niya, jal manyalo gik moko duto. Onge gima osetamo Nyasachwa, en jal manyalo gik moko duto. Onge gima Nyasachwa ok nyal. Okinyi sani adwani lamo kodi Nyasaye kuom jal manyalo gik moko duto no, mondo nyal ni duto mama, gik manyalo nyalore iga mokalo, mondo nyal ni duto dichuo, gik manyalo nyalore iga mokalo. Wan gi Nyasaye maratego, iluongo Kristo ma Kalvari, iluongo Yesu ma Ruodh Shalem. Gima osetamo Nyasaye onge, kata okinyi sani duto nyalore, duto te nyalore kuom jal moyie, kuom jal mofwenyo kuom Yesu.
Osana ruodh Salem ene mane ge teko kod nyalo yie mondo lam kod Nyasaye ok ang'eyo kama initie tadwa mondo irwaki yie momondiko niya jal maonge kod yie jal ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye nikech jal madhi ni Nyasaye nyaka yie ni Nyasaye nitie to en kod mich momiyo jogo madware adwaro lam kod Nyasaye kiserwako yie kinyalo chopo TV imulo TV no kain gi yie ko kinyalo chopo kama initie no rwaki yie wa mondo lam kod Nyasaye mondo Nyasaye madonjo yie mar ng'ato odonjo yie ni mondo timni ono kamano yie mondo lam kod Nyasaye Jehova maduong' mar nyalo Yesu Kristo ma ruodh warwa Jehova kamano kod okinyi Jehova Jumapil mar adek ni ratego ni chake chomo tienda ka TV Lolwe ka mondo chaka lere wachini kaka jalero pile jatelo duong' kod nyalo mondo dong niro kamano keche dhako ni kamano keche dichuog ni Nyasaye maduong' mar mbi Yesu ane malo Nyasaye maduong' ma onge gima tamo Yesu timne Jehova mondo nyigi manigi jalo yudo duo igolo wich kuot Nyasaye manyo neno iga mokalo imiya loch lwete duong' kod teko mondo dog ni polo malo kamano kuom sewinja kamano kuom setimo Jehova kamano ami duong' meromogo nikech sewinja kende setimo mana kuom yie nyigi manigi teko nyingi maler nyingi Yesu Kristo no ruodha amen agoyo ne Kristo kamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo Jehova setimo wono chako kelo ya Lolwe TV ka nyinge na luonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International wan kod kanisa Nairobi ka kamiluongo ne Kibera kanyo kamiluongo ne Katwekera Jehova setimo na ng'wona se kendo an kod dhako achiel dhako madhako iluongo Karina Kinyi manyage miala Nyasaye osegwedhwa kod nyithindo buora Nyasaye mondo gwedh mama na Elena Keyo manyaka Julu konya ka en e piny seme kanyo Jehova ting'e malo Yesu mondo gwedhe Jehova gwedho wadwa President mar Mana Ministries International Jehova ume kendo rit tich mar lwete ka Jehova timo ng'wono Nyasaye mondo gwedho Jehova ting'i malo ka in kod wach midwani ulame Nyasaye tigoyo namba mar ondik piny kani to watudore kodi to walamo kodi Nyasaye kidwani lemo kodwa igoyo namba no to wakawi ting'eyo kuma kanisa nitie to walemo kodi atiyo kod oduma machielo iluongo ni Mana Ministries International Mana en oduma makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye e yore mopogore opogore ka in kod wach ma didwar mondo konyi ka in chiliel kata in nyathi kich to inyalo tudri koda kata tudri kod namba mabiro konni ki dwaro gi YouTube timanyo Mana Mission Missions of Mana YouTube tiyudogi kanyo to kidwaro gi Facebook timanyo Mana Ministries International tiyudogi kanyo to kidwaro email timanyo manaoffice@yahoo.com tiyudogi kanyo namba gi mar sime en 0718 930 182 Nyasaye mondo gwedhu Jehova ting'u malo nyaka Jumapil manyien shalom amen Ilonyo ruoth elela e dier bura Pilato chwane ka ging'iyo to ganda ko ni jalo romo tho Ilonyo ruoth elela